agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano moloso thuolo mondo awuo kodi e wach mondiki e muma. An Bishop Samuel Maroche mogudo gola jasembo Kanyakala. Ang'amo war ma Ruoth notimo ne ng'uono kendo kech mar warruok. Bang'e to nopong'a gi Roho Maler. To Roho ne mosemiya wach makoro ayalo sani e TV mar Lolwe. Adwa ni mondo wasom kodi Zaburi 107 chake 10 kanyo. To ibiro neno dwach Nyasaye ngimani. O somo ko wacho niya, joma moko to nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Ne gin joma thagore motwe gi nyororo nikech ne gipiem gi Nyasaye maduong' moloyo, ka gidagi mako chikene. Tich matek ne oologi mi gipodho piny, to onge ng'ama ne nyalo konyogi. To kane gin e chandruok kamano, ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruogno. Ne ogologi oko e mudho kendo e tipo mar tho, mi ochudo nyororo mane otweyogi. Onego gigo erokamano ne Nyasaye kuom herane mosiko kendo kuom gik owuoro mane otimo nigi. Omuko dhorangeye mag mula kendo oturo lodi mag nyinyo. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro. Ng'ama wuoyo e muma gin joma noneno lweny mane jo Israel kale e kinde no. Adiera Israel nokale lwenje pinje 3 madongo mamoko bendi ng'eyo. Ne gikale pinje machalo kaka Misiri, ne osandgie. Babylon no osandgie. Maparo ni mano ting'eyo. To gi pinje mamoko mok adwa luongo sani. To ka wasomo kama somono to wacho niya, gimomiyo ne ginyalo bedo e kinde mag chandruok go te nen koluwo wich teko gi tamruok luwo chik Nyasaye ming'eyo magin go, maka Nyasaye okonigi ni gitim ma to gin timo mopogore. Ne gin joma jong'anyo makorgi kod wang'gi tek. Ne gin joma be wach Nyasaye ok ochimo. Ne ginyalo nyaka yanyo jonabi mane koro wach go. Jadolo mar hekalu to koro ne gichayo ma ginyono gi tiendgi. Chike mane Musa okelo, ne gineno man mago mag Musa ok onego giluw. To kaka ne gimedo chayo chik Nyasaye, e kaka be ngimagi ne medo bedo mong'akore mabor gi Nyasaye. Ne ngimagi ochako bedo ma ok ber. Nochako ka gima tuoche maluwo timbe mag kuong' noluwogi e kinde no, machalo mag mbiko, nyinyo, ukoma, nomako nyithindgi gi joma dongo. Kech mar dera noluoro nigi makata gipuro cham to onge machiek. Osiepna jogi ne nie chandruok. Kendo kama somono ondikni ne ginie tipo mar tho. Tipo kod tho gin weche ariyo mopogore. Tipo chalo ng'weng'o mar liudu mokwako kamoro to odwa nego to pok onego. To we jogo ka jogo nie chandruok. Mon ringo, nyithindo ringo, jodongo ringo, kijende ringo. Ochalo yamo moro mabiro mokawo piny kod mudho.
Jiringo chapni ma ji dhi koni gi koni. Chalo mudho mano wuok e hekalu. Mano wuok e Kalvari. Sama ne Yesu ja Nazareth nie bawo malo. Mudho no ne mar tho. Kendo adiera ji noringo. Nikech onge ng'ama ne nyalo chung' karito. To mae momiyo awacho niya, e wich teko jogi nodhi kodgi manyaka ka mon omako ito ik lwar alwara. Onge mane nyalo piro nyathi. Ne gisiko giko nyithindo pile. Ne en chandruok momako nyaka joma chuo. Kijana mambuga mapoko kendo ne kalo ike mag ken mawuodhi. Kokendo dhako to haya. Thoth ji ne chunygi odude e derruok kod madho sum gi lweny mag pelni gi tong'. Ne rach ahinya kuom jo-Israel awacho ni ne gin gi chunje mag himruok. Omena tamruok mako chik nyalo ono timbe maricho dalau kanyo kata e odu. Tamruok mako wach Nyasaye. Apako Yesu ja Nazareth. Nona dhi kodi mos kika dhi kodi piyo. Osemiwa sa mondo wayal. Tito mi sa mondo iwinji kende ne. Israel tipo mar tho noumogi. Onge katilem ni joma tuo onge mane chango. Joma ne nigi mwandu mag dhok mano pongo kul. Ne dhok nyalo rumo ka onge mamedore. Makul dong nono. Osiep na nyiri mabeyo. Matiend jotimo ratila. Ni nyalo nyuol to madhi tedo onge. Ne giduogo gidonde ma e gweng' magedu nigi. E gweng' kuonde go. In king'iyo gino dongi neno tho. Kijende matindo chuo jonyuol gi pala to nego. Chuny nek, chuny masira. Nyaka jodongo kia pogo nyithindgi maginyuolo. En ochodo te. Omero ng'wemo mar tho nodino kanyo. Kata yowuoyi wuogi ni dhi dwaro tich kapango. E tich mosomo, kata osome e college, kata osome e polytechnic, oduogo gi lwete. Omera tipo mar tho komako dala. Nikech tamruok winjo wach Nyasaye. Otimo gik madongo maricho ma ok digombo mondo timre gundi kamiae. Onyalo nego yowuoyi te tipo no. Mariek to makoro dong. Gin moweno ran. Makana ko mako madho kongo to madho kagimo ore. Dala no en dala ma tipo mar thok oumo. Oweyo ji masom kijende ma pod tindo. Machul fees mayang tim gik madongo. To dakika modong to nyithindo manopuonji gi pesa gi ran te nikech tipo chok omako dala. Aworo gima chayo Nyasaye kelo miere mano ng'anyo koayo wach mawueni. Pim gi ane gweng'u. Yowuoyi modong gweyo ka guogi otieno. Nyiri mane dala no onge mane gi dichuo. Awacho ni nono ng'iwa. Dala mano ng'anyo gi Nyasaye. Kata nyathi ma jadi higni 4 oseng'e kwelo. Jahigni 16 wuotho gi bunde. Emiye mawuego. Mano ng'anyo ni Nyasaye. Gini miye. Makata dhako maki.
Madi chuong ye lewni gi besen. Mo bedi gi ikruok gi pesa. Mo ne mania chie Jose budho wang ni mako. To kachopo dweche adek ang'wen, dhako duoko report kuma nodhi e ora. Oneno remo. Gima ne gin ye gigeno osewuok. Tipo no komako kata jaduong' dala. Tipo mar tho. Kata nyathi owadgi madong konye. Obano morwaki e lowo. Modong ka koro en ye michiele gi nyithinde. Tipo mar tho no osemiyo chuo mang'eny okowo chuo wetegi e nyuol. Nyithindo monyuolo kachopo klas 6 odonje Nyasore. Mama bawe sikul giduogo gigore gwen ka gigonyre gin gi korgi lilo. Komak jambachi e gwen magege momaki. Omak jong'ora magege momaki. Omak jonek magege momaki. Jochode magege momaki. Eliel kama jinitie moran momadho kong'ogo mayanyo jigo mago nyithinde. Nyalo bet piny koywak kod Nyasaye na bedo nadi. Onge kaka ni bet. Tipo mar tho emo umo dala ni kanyo. Osekwako. Oseketo dala ni adundo. Tipo mar tho no nikech dala ni kanyo odagi injili mialo. Udagi donje wach Nyasaye. Okawuo lemo. Okawuo din milemeno. Awuo warruok. Mangato wacho gi dhoge to yie gi chunye ni Ruoth Yesu war chunya an jaricho tiwe ni richo ne te. To chako wuoth gi Yesu gik machon koro kalo to manyien ema biro. Mane gima wuoye opogre gi lemo. Dwani ng'e pogruok e kind warruok kod lemo. Warruok chakre gi wa to lemo to chakre gi le. Apako Nyasaye maduong' mondo yaw pachi ing'e gima wuoye. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu ma ja Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. Iwinjo tipo no rach. Diere moko piny rongo kama gambo. Dala moro no kwako. Mawuoyo wa Nairobi gi mitoka manokwongo ng'iewo. Ogeno notero mitoka dala gi jo dala gi dhionde. Gima Nyasaye otimo ne piny Nairobi. Osiepna nondike tich kama ber. To poko kao mitoka maber. Bati endi otimo bati. Mitoka masamo mor. Tiwe nong'ur. Sama no dhigo kochopo kukalo rongo. Nitie ora miluongo ni Kuja. Osiepna ni nowe ndara modonjo Kuja gi mitoka te. Ok no chopo dala gi mitoka. To mana mitoka mane kuongo donje dala no. Mare rembo dala no. Ok no nyal chopo go. To ema no donje dala. Tipo no kochung' maber osiepna. Ming'eya mine ning'eyo no. Ok bi konyi. Kati somi chope mbalariany. Miduogi nyota mag digri. Tipo no nyalo ywayi manodhi oko. Kata in gi pesa. Iyaw account mang'eny e bengi mopogore. Tipo kia pesa manie bengi. Osegolo yowuoyi e ndege molwar e nam.
osegolo yowuoyi e ute madongo moyud kotho e guest house iwuoyi manigi pesa. Tipo no orat unyalo donje odi ma nyithindi manigi tuoche te mag pinyni. Nyathini moro nigi ndulme, to moro neko mako, to moro raura, nyithindi maran. Tipo no kochung' nikech uchayo Nyasaye. Onyalo dwanyi matek ma piny rwenyi osiepna, to wacho niya, joma ne chandre kamano, mano moko kaluru, mano twe gi nyororo mar nyinyo, kagi temo ni giwuogi tok ginyal, negi ywak ni ng'ama nyalo reso gi ne onge. Anyuola noringo weyogi, osiepe noringo, mane gimadho go kong'o e ba noringo moweyogi. Jolembgi noringo moweyogi, negi dong kendgi ka Tipo kwakogi. Ochalo kinde ma koth dwa chwe, ka polo lokore rateng', nodhi mokwako dala. To Nyasaye chieng' orienye mudho keo Galili, osiep Lazaro ja Bethania, teko mar jomisano, nyalo mar jomoyie, osiep Musa, osiep Ibrahim Katera, osiep Elijah gi Elisha, Nyasach Shadrach gi Meshach kod Abednego, Nyasach Ono, Nyasach Kech, Nyasaye jal mapole kar konye to pinye raten tiende, Nyasach liudu, Nyasach chieng' gi dwe, Nyasach bungu, Nyasach nembe, Nyasach gode, Nyasach yamo gi koyo. Noringo matek koneno kamiego isano, koting'o loch gi nyalo e lwete, ochimo mudho tir chieng' te Kalvari, odhiambo ochiko, oneno mudho, Tipo maduong' mokwako me miere, sando mon gi chwo. Muma wacho niya, seche adek kobambana gi mudho madala uno. Chieng'o no askeche mag akida mag jolweny mag Joroma noringo matek mogo tom gi piny e tie msalaba, kawacho niya, iketa nyakwa Daudi. Tipo no kawuono awinjo loch gi teko, wachime tir. Ubed mokwako wuoru, okwako meru kata nyathiu, omako dala no, oketo adundo e mbele ne. En Tipo mapek manyaka jirane ni ong'eyo. Ochodho nyithindi odhigo. Yesu da Nazareth osewuok gi teko maduong'. Owacho niya, sama ne gifwenyo ni nyororo dongo motwego lwetgi ok ginyal golo, ne giywak ne Nyasaye, ne giywak n'Obong'o, ne giywak ni Jehova Nisi, ne giywak ni Jire, ne gichime tir ka giting'o badgi malo, giwacho ni Nyasaye reswa
O wakwamo. Reswa. Golwa uchong. Golwa ukwato. Kod kuthe. Golwa tuoche. Golwa chandruoge mokalegi. Negi ywak ni Nyasaye. Chieng'ono. Nyororo. Manotwe lwatgi nogony. Chieng'ono. Nyithindo mamuofu. Wegegi noneno. Chieng'ono go. Mon maluche. Mapok nodhodho. Higi nochako dongo. Chieng'ono go. Yawuoyi mane kong'o rano. Kong'o noa. Chieng'ono go. Miere. Manolor. Nodogo yaw. Chieng'ono. Musalaba malo. Chieng'ono. Pasia. Mosedino ni. Momiyo kine Nyasaye. No ng'ade diere. Chieng'ono. Jite. Noneno wak. Maduong' mar muma. Kani kamaler. Molo kamaler. Kata sani. Awinjo nyalo gi teko. Osechope dalani. Osechope odi. Dwa dhiro mudho. Kakalo dhiyo. Tipo maduong' no. Odwa make koyienge. Kokalo kode. Ondike niya. E pinje mag Nepal. Kod Naftali. Ler. Norieng. Mamudho ringo. Tipo no. Oluoro Yesu. Tipo no. Oluoro chieng' jamondo. Okeo Jaudi. Jal marembe dilo. Rembe no. Jochiendo luoro. Rembe Yesu. Nigi geno. Kolre dala. Elo mineno no. Elo pacho. Karembe Yesu. Otoni elono. Obed kuong. Obed gombo. Haringo. Rembe Yesu no. Eni egeno. Alpha ked Omega. Awuoyo gi ng'a. Awuoyo gi ng'a moneno tipo. Maduong' mar tho. Kolimo dhorangae. Olimo dalane. Olimo kothe. Olimo chuore. Olimo min-gi kata wuon-gi. Onyalo wacho niya. Nyasaye. Kawuono ireso dalawa. Kawuono ireso nyithinda. Ireso chuora gi chiega. Iresa. Samoro en tipo. Mar kamitiye. Osemako dalano. Osemako ofisno. To Yesu. Ja Nazareth. Asenene. Ochimo kanyo tir. Ging'ong'o. Ochalo jowi. Ochimo tir. Okobar. Ere. Kami wacho niya. Nyasaye konya. Igolo mudho. Igolo tipo ni. Adwaro ng'ama neno tipo. E dalane. E kothe. Tipo mapek. Yesu ja Nazareth nitie. Adwaro nalamie kodi osiepna. Adwaro nalamie kodi jawinjo. Yari abadi. Kochimo TV no. Mudho no wei. E nyingi Yesu Kristo ma ja Nazareth. Aluongi sani. Inie ler manorienye mudho. Ineno mama no. Ineno jaduong' no. Ineno kijana no. Oneno mudho manie dalagi. Oneno mudho manie odgi. Oneno mudho manie ode. Oneno mudho ngima negi nyithinde. To inie ler. Ma mudho luoro. Chima dala no tir. Chima mano tir.
obed ni onge nyathi moseyudo ine michiwo nyithindo obed ni mudho udino ape onge ber moneno kata tich otame miye tich yaw yore Nyasaye apako bisinga yaw na yo Nyasaye parni jaoda miluongo Maselina Pio Maroche kanye piny Kabiria Parnamos mawuodo dera e piny Kabiria kanyo Nyasaye maduong' parna James mawuod Kanyamwa e piny Ng'ando chungi dichuog na Injili parna Chief Apostle Orwa kanye piny Kibera parna Yubu mawuodo Uko parna Mama Bishop Nerea dhako no chungi wachni pare gi ode te gi ministry mare parna jolweny duto te manie the finished work at Calvary manie ministry mar the finished work at Calvary iparna Alfred iparna Meshach iparna Kelvin parna Nyasembo Nyawera Nyasaye chung kode lweny apaki ni kitu Nyasaye maber e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen. Awacho nini ya samoro nyalo dwaro mondo wuo kodi kata mondo konyi e wach moro e wach Nyasaye ineno mudhe ngimani tidwa ni gono simu kati bika manti mondo wuo alam ni Nyasaye mondo mudho no dhiyo mae namba na 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5 Angi kanisa Olympic stage kisecho Olympic Kibera to kanyo kigocho na ti yuda samori dwa ni gwedhi Injili mane namba makitiyogo to Nyasaye biro bedo Nyasaye agoni Nyasaye rokamano. Shalom shalom shalom. Limoya wenora abani limoya olimoya